Rawere madang'ni e chuny boma ma Kisumu to kod jo ohala bende noyudo thuolo e odiochieng' mar Sabasaba mar chwalo ywakgi ne piny owacho. Kane gibago nyasi mag miel kod ilo, gimedo siemo piny owacho ni owinjie ywak rawere kendo okel lokruok mabiro resogi. Gilero ni kata odoko ni moko kuom rawere osewito ngimagi kamanyo ratichgi, gibiro kawo okang' mar jiwo ng'anyo mag manyo resruok ne oganda jo Kenya. Rawerego kod jo ohala wacho ni gibiro donjore mar jiwo jong'anyo kata riwo ng'anyo jiwo ng'anyo ma kamago e bombe ka lokruok ok obedo e thuolo mowinjore. Kawuono to ji e paro ni ng'anyo nyalo bet lakini to en mana fununu ni ng'anyo nyalo bet lakini ji e onge gadiera ahinya. Tich to watiyo atiya matin tin though ni tich ok obedo maber ahinya lakini koro ji obiro kata kawuono joma dhi ga lemo yo Milimani ok obiro ahinya. An kaka jatend Street Boys, Street Boys gin matek to gin pok gibedo kata e ndara ni ging'anyo. Ma pod en mana lweny mar Gen Zs. To wan gi jok moko be modak e street kae, gin matek. Monego bed ni sirikal winjo wachgi. Nikech ka lweny ni oriwo Gen Zs mochako riwo jok machandore madang'ni e street, to nyalo muomo sirikal. Nikech Street Boys giseneno matek ma gin bende girito mana thogi. To ka onge ng'ama nyalo winjogi, manyiso ni sirikal dhi tiyo gi ngufu mang'eny mondo mi otiekgi.